chiko duol mar IEBC. Ka ochako jatend jotij piny owacho Joseph Kinyua okwedo kuong'ruok mar jakom mar duol mar IEBC Wafula Chebukati. Mano yango ni nyocha oromo kode kod jokanyo mag komiti mag ng'ado rieko ewi arita kwe temo lombe mondo mi olok duoko mar yiero e pacho ka. Duoko mano tim tarik 9 dwe mar 8. Kinyua wacho ni romo mano bage Bomas ne ok en ma apanda kaluwore ni jopiny to kod agents mag jochung' ne nitiere. Duoko mare yango ni poni romo no nen manigi agenda mopondo de ok otime kama oganda mathoth nitie. Ka Kinyua wacho ni kaluwore kod gidigni mag lando duoko, komiti mar arita ne oneno ni ber mondo bed kod romo gi IEBC achiel kachiel mar yudo ler mar kaka itayo chenro mar iko kendo lando duoko ni mar ne jo Kenya chunygi ne dang'ni. Jakom mar komiti machiwo paro ewi arita Kinyua okoni onge winjruok moro amora gi Chebukati mar sunde ni mondo olok duoko mar yiero.